Julius Ageo ne Nyamburi owinjo wachno makare. We waduoge e highway kama koro ing'eyo ni emibetie piny kendo ema komi nitiere. Nitiere waseyudo ka kuonde mantiere apeyni madongo miwachogo Julius. Iyudo ka jo ohala thoro timo ohelni e dho apeyni go. Ka en gima bende nyalo ketho ngima dhano ahinya to nyalo kelo masiche mag apaya. Seche bende koro giliere e bath ndara, nitie kuonde miuse to king'iyo kaka gibedo gi ohelni ma gitimo en gima bende nyalo medo kelo masira e pacho ka. Nyiswa ni to en ang'o gini mutimo maneno ni uyudo, akia ni unyalo yudo negi kuma ginyalo time ohala koso unyalo gologi. Nyiswa ni to ere kamukete wachni kaka duol mar KeNHA. Aparo ni kaka duol mar KeNHA, ma en wach ma makelonwa tich matek kendo wakawe very seriously newach nitiere kaka jopiny giamini ni ohala nitiere e bath ndara kendo inyalo yudo ka ji obiro mopedho nyaka gik moko e tie ndara. Ng'ato uso alot, ng'ato uso nyanya, ng'ato uso wuoche, nyaka yien midhi pidhi iuso e wi ndara. Wasebedo kwa wuoyo gi jopiny kendo watimo sensitization. Wan ga gi road shows moko ma watimo ma target centers madongo ma iyude ka ji opong' kacha. E dwe mar ariyo ka ne waringo e gwenge mag Kisii gi Nyamira kendo nwabiro nyaka Homa Bay kwaringo e centers madongo go kendo kwa sensitize jopiny kwanyisogi dangers mag bedo e bath ndara newach magi gik ma waseneno ka kelo masira kendo ka nego jok mane ne onge ndara ne gin mana e bath ndara kendo ne gichung' kanyo. Koro watimo sensitization no to kendo mar ariyo seche moko bende chunowa ma wati nyaka gi chik mar piny ma kendo nitiere kata joma be wadhi mwamaki ka waneno ni en gimoro maduong' ahinya mabiro e bath ndara manyalo kelo masira to kendo wamakogi ma watergi e court mondo mi oyalgi e court. Lakini chik oyiene KeNHA timo gik moko ariyo. Mokwongo chik oyiena ni mondo abi mondo agoli e ndara kendo agol gigeni manie ndara go. Chik kendo oyiena ni mondo abi mondo amaki kendo mondo oteri e court mondo ibed charged according to the law. Koro watiyo gi mbinu mopogore mopogore ma kata wige mokalo, aparo wige mokalo achiel, nan e gwenge mag Homa Bay gi Migori kendo nadhi nyaka Kisii gi Nyamira. Katemo wuoyo gi jopiny kendo naromo nyaka gi jotend jok ma uso e bath ndara go. Katemo lero negi shida mabiro gi uso gik moko e bath ndara. Ne wakelo nyaka jo county mondo mi wawuo kodgi newach wach chiro gi kar tero jok mauso gik moko mano tij county. Ok en tij KeNHA mar mondo mi walos chiro. Koro nwatemo wuoyo gi jo county ni kaber to jok matiyo e bath ndara ok onego mi trading license newach gin jok matiyo kama ok owinjore kendo kama osekelo ne masira. Omiyo nwawinjre ni kaber to jok matiyo e bath ndara ok onego mi license kendo kik onego juog gi. Gin jok monego maki kendo jok monego gol e bath ndara mondo mi wakony jopiny kik yud masira e bath ndara. To en wach ma bende